Yaneno mar Kala TV midhiambo ma kawuono mar chieng' wuok tich tarik 18 dwe mar abich higa 2026 machiegni weche manyien e kidieny mar podho chieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka wechegi kibende nyalo luwo ka okalo mbui magwa mag tudruok manedo Kala TV live e Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kamodo ni jokanyo e sekta mar wuoth e kaunti ni ma Kisumu oriwore kod jowetegi mago eko mantiere pacho kaendi mangima bende obago ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka kwedo kanyo nengo modhi mabende koro oidho malo. Ka otelnegi kod jakom margi migosi Charles Omondi Obuya oyango ni gin bende koro giriwore mar mondo mi gibag ng'anyo makamano ka jopiny kata jogo eko mabago ng'anyo bende gikwayo mar mondo mi koro oyiene ni obago ng'anyo makamano e yor nendo mar kwe ma ok giketho mwandu jowetegi kaachiel bende kod rocho chenro mamoko mag jowetegi kawegi nyamburko moko ma bende ting'o jowuoth gi jiw mar mondo mi ka gin kod thochgi manendo mar ting'o jowuoth kaluwore kod kaka nengo modhi oidho to gidhi adhiya nyime kod tijegi. Nyinga iluonga ni Charles Omondi Obuya, an jakom mar riwruok mag weg nyamburko ma Kisumu County. Waduto wariwre gi jokenya moko kawuono mondo wanyis sirikal ni ok wamor gi nyongesa manyoketi ewi mafuta. Wakwayo ni mondo sirikal mantie ong'iye yore duto mag nyalo duoko nwago mafuta chien. Jokenya sani odire mok nyal. Kata mana gima nyocha walando nwa medo 50% e fare otambre ok nyal tiyo. Kongane Shem Ochuodho, an jakom mar bus park ma Kisumu. Temo kwayo jogo ma wayiero ma gin jotendwa ma wayiero gombulu mondo gikonywa ging'iye ni to gin yore mage mag nyalo konyo godo jokenya. Jakenya man piny winjo matek kalure gi nengo momedi. To bende en adiera ni other countries kwa compare ka bet bay nitiere piny. So watemo ng'iso jogi ni gi swallow their pride, let them go back to parliament mondo ging'i ni gin yore mage mag nyalo konyowa godo kaka jok matimo hala kendo kaka jogo magirito. Peter Onyango Otieno, an jakom mar riwruok mar jo taxi e Kisumu County. Akaw thuolo ni mokwongo mar gone jowa erokamano kuom bedo kod kwe kane wawacho negi ni ok wadwar koko, lakini wawacho ni ng'ato ng'ato beda beda kama entie kod gache. Awacho ni en hinyruok ma wayudo maduong' kaka joma timo tij taxi e Kisumu County and also Kenya as a whole. Kaluwore gi nyongesa manyicha sirikal otimo e mafuta moter malo kabisa. Kora kwayo sirikal ni onego gine kaka ginyalo nono mano mondo duok nego mafuta piny nikech tero mafuta malo hinyo ohandwa. Ohala mwatimo jomoko kumwa kawo mtokni gowi, moko kawo loan e bank. To ka ok wanyal timo hala pile pile mowinjore mwayudo hala to nyiso ni lal no miyo moko kuom gechewa inyalo ywa. Lal no bende hinyo familia wa nikech ohala ma watimo kata tich mwatimo ema familia wa tegemea. E kinde mang'anyo koro bagi moko kuom bombe kaachiel kod counties ma pacho kaendi odiochieng' ma kawuono kaluwore kanyedo kod idho malo mar nengo modhi. Jatend migawo mochung'ne teko kod modhi migosi James Opiyo Wandayi onyiso oganda jokenya mar mondo mi obedi kod horuok ka oyango ni piny owacho timo duto manendo mar neno kaka inyalo duok nengo modhi piny. Ka otwak kanyede kaunti ma Wajir manendo mayudore nyandwat mar piny Kenya e kinde chenro mar chwalo teko sitima ne oganda mawuok e gwenge ma kono. Wandayi oyango ni en adieri ni nengo modhi oidho kaluwore kod lweny mantiere e kind piny Amerika kod piny nendo mar Iran, mak mana ni kaka piny owacho giketo lai makare mar biro neno kaka inyalo reso oganda kuom mano endo gibedi kod horuok. Hakika kuna shida ya dunia, mambo ya mafuta. Serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais inaishughulikia vilivyo. Tunaomba utulivu na amani idumishwe, na nashukuru sana wananchi wa Wajir pamoja na Northern Kenya kwa jumla kwa kudumisha amani na utulivu licha ya matatizo au changamoto ambazo tuko nazo kuhusu mambo ya mafuta. Nataka kuhimiza watu wote wa Kenya ambao wamekerwa na hili jambo ya kwamba wawe na subira, serikali kuu inaishughulikia. Nikitoka hapa naelekea Nairobi siku ya leo, tumeita hawa viongozi wa matatu sekta ili waje tuzungumuze nao, mimi pamoja na mwenzangu waziri wa uchukuzi na barabara Mheshimiwa Davis Chirchir,
tuwasikize, tusikie wako na malalamishi aina gani, na tujadiliane ili tujue ya kwamba tunaweza enda mbele tukifanya mambo gani, tukiwa tumeshirikiana pamoja. Hiyo ndio njia ambayo tutaweza kusuluhisha tabu au shida ambazo zinatukumba kama wananchi na kama nchi ya Kenya. Amagoti Morekinde ma counties ma Kisii kaachiel koda Nyamira bende derepe koro ne owere kanyendo kata chungo nyamburko mage ka gin bende giriwore koda jowetegi e pacho kendi mangima e bago ng'anyo e kwedo nengo modhi ka piny mopogore opogore. Koro gin mago mabende oganda omoko e mach kendo bago ng'anyo makata kaka chenro eko mag wuoth dhi nyime koro onge kendo maendi omiyo chenro mag wuoth orochore malich mokalo ka derepe ogogo yango ni nengo modhi nitiere male momiyo gin bende koro weg nyamburko obago ng'anyo ka gin bende koro giyango mana ni jogo eko mantiere koda gechegi giwegi ema koro dhi nyime koda chenro moko mag wuoth mabende gin mana makidam. Kile tumeona hakuna magari ya barabara, hakuna usafiri, watu wameathirika, watu wamechaa, watu wametoka na mapikipiki mbali wamefika hapa. Tunaongea rais asikie hiyo mafuta rudishe chini ndio tufanye kazi barabara. Hii mafuta tunataka irudi chini ndio tufanye hiyo kazi. Hata watu wengi wa matuka wameathirika hapa. Hii watu wote hao watu wa matuka wameathirika kwa hapa, kuna shida, watu wametembea na miguu kutoka mbali mpaka wamefika hapa yani. Sasa tumeomba serikali irudishe hiyo mafuta chini ndio tufanye kazi yetu. Ninaitwa David Makayo Nyanja, Lomo Nyamira County. Kila tumeona watu kama wamehangaika hapa kwa barabara. Hii mafuta yameleta shida sana. Mgomo wa leo hata hakuna magari tunapanda leo. Kupanda gari ni ngumu. Hata kupanda gari ni pesa 200 kwenda town Kisii. Sasa ni shida sana hata kupata hiyo gari. Pikipiki iko juu sana kupanda. Sasa tuone kama tunahangaika na magari, tunasumbuka sana hapa Nyamira. Hata dunia mzima tunaona kama kuna shida. Sasa tuone kama tutafaidika na magari. Sasa tunaomba hii Ruto atusaidie mafuta yakuje chini. Ndio watu wataanza kusafiri na kingine kirudi chini. Kwa majina ni France Medo Mfundi. Mafuta imeongezeka sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto asikishe mafuta. Huu mgomo umetuathiri mbaya sana kwa sababu hakuna magari. Tunatembea na miguu, tumesumbuka sana. Mimi nimetembea kutoka Burabu constituency hadi hapa Nyamira. Tuliamka asubuhi, tumetembea, gari hakuna. Sasa imebidi tutumie miguu. Ekang'yo chal mar ng'anyo oyudo ni jopiny owuok oko mar bago ng'anyo e gwenge mopogore opogore e bombe machalo kaka Nairobi, Nakuru koda masawa mar piny Kenya kata Central kanyakla koda Imbo mar piny Kenya manindo Western kaka counties ma Kitale kaachiel koda kuonde mamoko mabende kuonde idho nyamburko kata bus parks gin mago eko makoro dong' nono ka piny mamoko bende koro omok ka nyinde mach e kinde niendi magimedo bago ng'anyo kwedo nengo modhi moidho malo. Hapa ni wapi?
janeno mar yiena mar mondo mi wamake gi kanye de kidieny di mar podho chieng' waiko ni mathoth kuchopo kanye saa achiel kidienyo nogo mar machiegni pacho koda saa 3 kidienyo nogo mar nyiende weche kama nyawadwa Tracy Uma dokelo ni weche geko kaka gimedo molo no mesa marwa mar kawo weche manyien kairo kamano kuom ne bedo koda kochakore kanye de kidienyo nogo mar diero odiochieng' kaachiel koda gi sani bed kod odhiambo makare. Nyinga Joash Odhiambo Mitula.